Nyakora mo ke jwanga ya rekino machiegni wantiere kar kae chenro mar piny koro sirumo kanyo gi wacho kanyo ni chal mar fwambo koro chako sani mano nyiso ni rupiny koro kwatieko kata gi orako gi twak mokwongo mano kelo kata ko Sharon Ong'ao koro kelo we chenro mar mbako romo makoro wantiere go kanya kwara mo ke jwanga mondo ibed kod ng'eyo gik mage matimore kor gwenge mage bende makoro bende wadhi bedo kata ka warango ni ma ogotach e counties mopogore opogore moko bende wadhi bedo kwaluwo ne boma Nairobi kato mokwongo wabed kod ng'eyo ka mago wadhi bedo kwa luonyo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kacha weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo kod mano bende mar oimore odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kacha gi chenro mar duol bende koromo kanyo sa achiel mage weche manyien kae to bende twak no bede mar duol koromo kanyo sa achiel gi dakika 45 kanyo kadhi nyime nyaka sa 2 gi dakika 15 wantiere kae mokwongo warangane moko mar timore odiochieng' ma kawuono ma en od bura mano ma malo kachiel kod mano bende ma Senate duogo odiochieng' ma kawuono kendo gidoge twak mano madhi bedo kata ka timore odiochieng' ma kawuono mano bang' yweyo mag gisebedo godo mara kindege mag Pasaka kendo koro sani jood bura go dhi bedo kata ka twak ka igeno ni gino madhi bedo kata bende ka gilose koro sani od bura nigi ting' mar neno ni twak manuongo ni bipartisan talk cha ochopo kare to mondo mi ochop kare ochopo kare yo mane mago bende moko magi bedo kata ka girango mano bang' ka jatend piny Kenya kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne owacho kanyo bende koro ero girwako chenro kata paro mar twak kanyachiel mondo mi otiek koko mabende osebede pacho kae kotenore kod gigo mane giwacho ni moko nyalo bedo ni nyalo tieki mana e od bura. Penjo mantiere bende mano penjo odiochieng' manyoro en ni bende bedo margi e od bura dhi konyo kendo dhi duoko penjo moko ma Azimio la Umoja nosebedo kacha ka penjo kosoyo wadhi bedo koluwo ni wach makamano odiochieng' ma kawuono mondo mi bed kod ng'eyo motenore kod twak makamano kata bipartisan talk madhi bedo kata ka timore odiochieng' ma kawuono en romo mag jood burago mag Kenya Kwanza kata mano mar parliamentary group meeting margi madhi bedo kata ka gi twak kendo girango ni yo mage magdhi bedo kata ka gi twak kod jood bura mamoko mawuok e kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano bang' jotend kweth ariyo mag siasa gi duto bende wacho ni adieri weche makamagi nyalo bedo ni tieko kendo nyalo los gi yo makare kokalo e od bura ka gidhi bedo kata ka en romo makoro ibago kod kuku mar telo mano mar Kenya Kwanza mabiro nyaka sani hotel kod jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ka jalup mare Rigathi Gachagua gin gik mage magdhi bedo ka gilose odiochieng' ni ma kawuono romo kamano dhi chako kiny ma kawuono kaeto bang'e jood bura gang're kod jowetegi ka gintiere od bura kacha kar saboro kanyo kadhi nyime romo makata twak madhi bedo kacha od bura dhi e thuolo moro malach bende ka giduogo mondo gidhi nyime kod twak margi e od bura no mamalo kachiel kod bende mano no mar Senate kama chalo nyakora mo ke jwang' warange gik mage mantiere kae ka warango ma gin chenro mopogore opogore ka warango kanyo mano kambino mar Vivo Energy odiochieng' ma kawuono dhi chopo kacha e nyima putno mochung' ne rango chal mar oro kachiel kod kangaji e pacho kae mano ma hotel ne kod jakom margi Peter Ndengwa ma bende nitiere kacha kaka jakom ma bende oda temo rango kendo ka okalo e kambini mar Vivo gidarango ni gin mich mane mane gichiwo e kindegi ma piny Kenya pod medo goyo lweny mager ahinya ne iwacho ni chenro mopogore opogore mag kech kachiel kod ka oro mokwako gwenge ma opogore opogore ne gigolo mich mar mauta mane gigolo mar neno ni adieri nyamburko mage mochopo kama chalo nade report makamano gidhi bedo kata ka gipedho ayanga e nyim od burano okata nyim od bura e nyim maputno mano National Steering Committee on Drought Response mano madhi bedo kacha ka ibago odiochieng' ni makawuono matarika 11 dwe mar 4 mondo mi wabede kod ng'eyo ni okenge mage mosego bende ka opogore kod kata mago bende magisebedo kacha ka gichiwo kaka kony kachiel kod ka sir maggi Nyakora mo ke jwang' ntiere kar ka kendo waranga ne ywak mag lakteche mana kaka jotije piny owacho mamoko bende osebedo ka ywak lakteche odiochieng' ma kawuono dhi chiwo twak margi ne ute fwambo mopogore opogore okinyi ma kawuono ka twagno bende dhi bedo kacha ka chakore okinyi ma kawuono twak ma bende dhi bedo kanyo oluonge jofwambo mopogore opogore Aresa Abich mar Onyango jagoro maduong' mar KMPDU mano Davji Bimji Atela bende dhi bedo kacha ka twak kod jofwambo mondo mi gichiw ywak margi kotenore kod leo mar chudo mag osara magi bende pok ochulo wacho ni salary delays
kaachiel koda ka iwacho ni nitiere omenda moko ma jabedo ni ng'ade wi osara ma bende oselewo kako chwalne jok ma opogore opogore. Dakteche ywak magi gin mage moting'o jogo bende mantie pharmacy mopogore opogore ka gintiere kar kacha dakteche mago bende mantiere kar kanyo ma thiedho nyaka mago mag lak kata wacho mag dental mane pharmacy kaachiel kod dakteche mamoko bende kamoro amora ma gintie bedo kata moko bende ma wacho ni gynecologist gi bende nitie mana iye kacha, nyamrerwa moko bende nitie mana iye kacha. Kata kotelo ne mago ywak margi gin mage. Sabich mar Onyango awakelo twagno makende bende e weche manyien mago mag migago kagi kacha kawuono chenro mar weche manyien mag duol kod mano bende mar oimore kawuono. Wadhi nyime kendo koro waranga ni kaunti ma Kisumo chudo mag jogo manoyudo lal kaluwore gi tho mag rech mane okan e fish cages ochopo kanye. Odiochieng' ma kawuono report machopo no kawuok e kaunti ma Kisumu mano ka jofwambo bende luwogi yo moro makare weche makamagi yudo e nyakalondo mar Ramogi kaachiel koda Karamogi TV mondo mibed kod ng'eyo. Iwacho nyaka sani Gavana Peter Nyang' Nyong'o dibedo kacha ka chwalo chiemb rech kaachiel koda ka nyithind rech matindo tindo mago ichwalo ne jogo ma bende noyudo lal kaluwore kod tho mag rech mane one kaunti ma Kisumu mano kwarango kacha iga mokalo. Nyakwaramogi Jwang' magi jogo kata jopur kata jopith mag rech maromo kacha 90 kata moyaw 90 madhi bedo ni yudo kony machalo kama kowuok e kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Peter Nyang' Nyong'o dhi bedo kata kaluwe yo moro makare mondo mi wan bende wabedie thuolo moro mar ng'eyo ni jok mage moyude. Magi dhi bedo kata katimore e beach no mar Ogal Ogal Beach mantiere kaunti ma Kisumu entiere Kisumu West. Mano dhi bedo kata katimore sa 4 mar okinyi. Mano dhi bedo kata ka waluoni mana dakika machuok kowuok sani ang' wabedo gi thuolo bende mar tudore kod jofwambo magwa ka gintiere kaunti ma Kisumu. Wantiere kar ka wadarango kamachielo ni weche mage ma bende wantiere godo ka achiel kachiel. Nyakwaramogi Jwang' inya neno ka tineno gik moko machalo kor lwasi, ineno Taifa One, ineno gimoro bende magolo mach kawuok piny kadhi malo kantiere KSA Kenya Space Agency. Jomoko penjore gani ento koro itime yo machalo nade. Mone satellite ni obedo kacha iwacho ewi piny koro kosebedo kacha to menye yo moro makare. Koro ma kobedo launch kacha gi jogi wacho ni Kenya Space Agency gibedo gi thuolo mar choko nonro mopogore opogore. Odiochieng' ni makawuono odhi bedo kacha koro ka iyange kata kobedo launch kata kogo live kowuok e pinyno mar Amerika. Odhi wuok kacha mano kene state mar California mantiere USA bendo kacha dhi bedo achiel ma okang' mokwongo. Wacho ni kata kobedo no lose e pinyno mar Bulgaria ino kama chielo bende e piny Kenya kar kae jo science ma wigi otimo jere ema bende obedo piny moneno ni adieri nonro ni bende nyalo bedo kata kichoke kowuok malo kata kodhi bedo ni owuok e pinyno mar Amerika kama odhi bedo ni ogo live kata kama idhi bedo ni dhi yange piny Kenya kae romo ma kamano dhi bedo kata ka iluwo kuonde mopogore opogore mantiere Malindi mantiere piny mantiere kaunti ma Nairobi kar ka odhi bedo kacha mbalarianyo ma Nairobi University of Nairobi kama jopiny madhi bedo kata ne oluongi mondo miyo yud thuolo mar neno gigo madhi nyime kar kacha sani koro osechako kata kapono ni korumo ang' wakelo nigi achiel kachiel kata kama nyayude e mbui mara Kenya Space Agency mano mar Facebook gi YouTube mondo mibed kod ng'eyo ni gimane matimore kacha to en ber mane mokelonwa kaka jo Kenya. En poch gi pagi jogo duto manoketo wigi kanyachiel mondo mi girang ni gigo duto chopo e yo moro makare. Mano ang' wakelo ni kanyo bende weche manyien mago maga migago mondo irangane kineno ka ochalo gimoro ma kamera ma menyo piny komenyo piny mane satellite chakoro ochoko nonro mopogore opogore ma pono nyalo konyo piny Kenya rakore kod gik mathoth matimore e alworawa. Mano warango ni kanyo odiochieng' makawuono mano Taifa One kiyange odiochieng' ni makawuono. Warang kamachielo bende Nyakwaramogi Jwang' wadhi e wechego mag tuke kama koro adaneno kanyo ni otieno makawuono johera mag adhula tuke mag UEFA oduogo. Wang'e maber kauno Tuesday kachiel koda ka kiny kauno chieng' tich ariyo chieng' tich adek odiochieng' makiny marongo maber ni UEFA Champions League kata ligno ma Champions League bende koro dhi nyime ka igoye. Iwacho ni sani bende tielo mosechope ka en mane Manchester City dhi bedo kata karakore kod
FC Bayern Munich ma bende dhi bedo kacha ka ibago odiochieng' ma kawuono e alapno mar Etihad. Etihad dhi bedo kacha ka ema oting'o tugo ma kawuono, kama mano dhi bedo katimore otieno ma kawuono. Mondo mi bed kod ng'eyo wechewa manyien mag weche mag tuke dhi bedo kabiro ni bende otieno kata odiochieng'no ma kiny ang' iyud duoko mana kaka wayudo. Kata kamano ka bang' tuke makamagi ang' iyudgi e mbui magwa mag Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo. Tuke makamago dhi bedo kacha kachakore saa 4 mar otieno saiche mag Afrika ma Ugwe kata mago East Africa Time dhi bedo kacha kachakre sama kamano. Kamachielo bedo odiochieng' ma kawuono tuke madhi bedo kacha katimore nyakora Ramogi Jwang' idhi neno kanyo klabno mar Benfica dhi bedo kacha karakore kod klabno mar Inter Milan seche gogogo mag saa 4 mar otieno mondo mi ubed kod ng'eyo ni koro bang' tielo machielo odhi bedo nade. Ong'e mabedo odiochieng'no makiny klabno mar Real Madrid dhi bedo karakore kod klabno bende mano mar Chelsea. Odhi timore yo machalo nade. Kata ka wawuok kanyo ang' warange weche mamoko matimore e mbako romo ka wantiere karka mondo mi ang' wami bed kod ng'eyo. Otieno ma kawuono Thomas Tuchel ma bende koro en japuonj manyien no mar Bayern Munich kaachiel koda ka Pep Guardiola gidhi bedo ka girado. Koro sani Thomas Tuchel dhi bedo kacha kantiere kamachielo. Koro kama entiere karkacha ka ne klab machielo chon ne entiere klab no mar Chelsea kano rakore kod Pep Guardiola. Sani koro gidhi rakore okang' machielo odhi bedo e yo machalo nade. Mano ka koro gintiere kacha Bayern Munich kaachiel koda ka Manchester City nyakora Ramogi Jwang' mathoth bende dhi bedo katimore mane pewe mag tuke kaachiel koda matimore pewe mag siasa. Wong'e maber ni nitiere duond bura no mar UDA makoro odiochieng' manyono ne okane gi ng'weto e kaunti ma Homa Bay. Kawuono gidhi ng'weto Siaya koso gichomo kanye. Gidhi nyime kod ng'weto kendo gindiko jok mopogore opogore Siaya kiani gidhi ndiko joma romo nade. Jofwambo nitiere Siaya ang' wayudo report no yo makare ni Siaya to nyaka sani ng'weto ochopo kanye. Nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanyakwar ka waduogo mbako romo twak mon go ka sirkal odhier pesa ni kanye okan gi kanye ichulo ji omenda osara nitie koso onge. Profesa Fredo Gola osechopo kar kae kaachiel koda ka Odhiambo Ramogi. Twak na bedo mapek kochako saa 3:30 nyaka korom kanyo saa 5 mar onyango. Kik idhi mabor, kete mana Ramogi TV.